Jalup gavana mokwongo e kaunti ma Vihiga Caleb Amaswachi odok e ohand uso yien kaka yor yuto. Amaswachi mane en jalup gavana e kinde telo mar Moses Akaranga wacho ni ngima ne olokore bang' kane owuok e apisi higa mar 2017. Girem oyango kaka ngima ne osebedo matek manyaka sani ochune mar donjo e ohand uso yien mar yudo kaka onyalo dak. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao miyowa siganane. Ma e ngima masani mar mane en jalup gavana e kaunti ma Vihiga Caleb Amaswachi odakie. Ngima mantiere gi pogruok maduong' ka ipimo gi kinde mane ne telo. Amaswachi gi sani timo ohand uso yien e boma ma Luanda mar yudo godo yuto mare mapile. Olero ngima matek mosebedo kokale. After out of employment as a deputy governor, who can employ you? Employ you as what? Which interview can you win? When people are getting jobs in who is who and who is who. So how? I have to do this to make money, to pay fees. I have a daughter in the house who passed exams from Pangani Girls. She got an A-. Coops dictates that now my daughter is supposed to pay more money to go to Usiu. Now, if I don't sell firewood, what do I do? Amaswachi, maniti ya bwa gavana Moses Akaranga, osebedo ka uso kendo tero yiende otende mopogore e boma ma Luanda. Tich masano timo e odiochieng' kodiochieng'. Tich mantiere gi pogruok maduong'. Ka ipimo gi kinde manene telo kane odak gi nyadhi. Kindego, ne ntiere gi joarita ka achiel kod derepe mage makende. As a deputy governor, your life in the office must be good. Yeah. As a deputy governor, you're having allowances, you're having security guards, you're having everything. And you are traveling around the world. Amaswachi lera chiedh nade mosekadhe, chakre nowuoge telo. Komedo ni ngima osebedo matek, kendo kaber, okowinjo bedo ni oneno matek kamano. Kaluwore gi rang'iny mar telo mane ntiere godo e county. When you're in power, my brother, things are different and when you're out of power. When you're in power, everything looks flashy, everything looks good, and everybody will respect you. If they don't respect you or they are cheating you, they'll tell you all good flashy things. But when you're out of power, that is when you come to real true conclusions of your life and the people whom you are mixing with. But people cannot take your calls because they don't need you. They don't need you. Yeah. Lokrok maduong' makama bendo nyalo pimo kod lokrok mar luasi mar siasa e piny Kenya. Kalore ni telo nyalo lokore sa asaya. This is after I'd been sworn in. I was being given my certificate. Amaswachi yango ni ne ondikore e tij bedo commissioner mar duol mar yiero e pachoka IEBC. Kata kamano hape nolwar e Luanda. Kendo ne ok oyiere mar bedo chenro mar dayo dhok madhi nyime gi sani. Sani koro dhi nyime gi ohand loko yien. Amaswachi lero paro ma entiere godo kaluwore gi ngima mosekadhe. My advice to the leaders who are in power, don't be arrogant. Don't be arrogant. And also respect the other leaders who have been in power. Respect them. Today, you could be in office. You could be in office today. Tomorrow, you should not be in office. But you also need the same respect. As a deputy governor, this is my wife. Amaswachi gi gavana mokwongo ma Vihiga Moses Akaranga nobedo telo kuom thuolo mar tam achiel chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2017 bang' ka noyombgi gi gavana Wilberforce Otichilo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.